Kuro thaga kaka dwa wuok e bunge, were ogo ge bunde. Pok ang'eni we. I invoked standing order number 1. Now John the house. 10 minutes pokorumo. Governor Wanga, I've never known how far the distance between where the speaker sits and the office of the speaker. I woke at Nairobi. Kadi Nairobi, taido kodar wajumbe te, nyaka wudu were ocha. Ma CID odonjo. Emi report, gijo CID ma okwongo donjo. Ok narito nikech ging'eyo. Nago ni dhi ruru dhot ni. Adwa donjo, adwa neno were. Ayudo ko ume te nyaka wiye kama. Amen, timo briefing. Koro mera yao na uye kachien. Tuon wodo mabe. Negi chiedo kuom were. Koro ayudo kogo bad were. Tayudo kabunde moro kalo kume mobiro moke. Ayudo kabunde moro yoko kore koni, moro yoko kore koni. Moro bendo wuogi e yeka. Manya chacha chal ni mano goe mokwongo nege cha. Koro temo dive. Yoko chako yude gika. Yoko nego wuod ka sipol. Nek makata leo kinego go. Koro akoni kare jaka chieno tho adier. Adwa wacho kama. Were kama no nege oko nege gi ng'ama okia sirikal. Onege gi ng'ama osetie sirikal mong'e go bunde kama nego dhano kendo nonego were ok nomany gimoro kuom were. Bunde mag were te nokawo dende maluku. Kamonege were and kama traffic is very heavy in Nairobi. Kamonege were and kama police ne nitie koni gi koni mag yo. Line kumano yaune were ong'ondo mondo koro geche odhi. Ne nitie police adi? Ariyo. Ng'ama bedo gi chir makielo ng'ato kama police ochung'e